Nyakwara muge jwango yaure machiegni wantiere karka chenro mar mbako romo chakore sane sa osekal dakika 20 koda ang'wen tok sa adek mar okinyi makawuono. Twak ma olosi odiochiengni makawuono en mar puonjo oganda kaka chenro gi duto biro ni kendo chopo ni makare kaono watwak otenore kod gigo matimore mbui tiyo makare gi AI malony mar mbui. Nyakwara muge jwango mantiere kod teko mano mar paro kaka dhano, timo gik moko kaka dhano. To gin gigo matimore mbui kod teknolojia weche masani Nyakwara muge jwang manya bedo kani rango ni gigi to chung e yo mane. Kawuono Nyakwara muge jwang an gi mori mar bedo kae koda yawuot luo modago go mbaka are sani Nyakwara msa 4:55 kod 5 ka watieko twak ayanga dakika 5 kende romo sa 5 ang watieko twak maka mae. To abeda ne kod ng'eyo ni en gi thuolo mane kindwa kaka oganda, thuolo mage mag tije manitiere karka. To bende nadier kae wacho ni biro mar AI nyalo miyo jok moko lal tich. Ne wachako kinyi makano kwako ni jogo mung'e tiyo kode biro dong kod tijegi. Jogo ma ok embrace kata moko rwake biro witogi. Wacho ni jok manigo ne medi, jok maonge kata matin magin gono ne magi. Kapo ni mano e kama chal mar wach nitiere. Biro mar mbui dhi keto wabed kama chal nade. Kaono Nyakwara muge jwang antiere kaya kumoni maran gi welo mabiro da twak godo kachiel mar mondo mi warang ni piny Kenya to ringo e yo mane. Mano kama bedo kaya ka waluogi achiel e studio maro man Nairobi ka duto kaono gi welo gi e studio maro ka wagomba ka kodgi wapuonjre kendo golo dok e itwa wabed kod thuolo mar winjo kendo somo wech manyien e chenro ni. Adhi bedo kata e chenro anyinga Cleophas Oloch jakisumo ka Nyakwara muge nyaka sango ami wenda thuolo mar mondo miyo omosu okinyi makawuono kacha okay kod John Opiyo director weche mag teknolojia kod AI kamino kada riwruogno mano mar Swantra mano Africa. Okinyi makawuono John Opiyo machiegni ka wache yo makare oyawre kendo machiegni mbako romo kawuono. Erokamano Cleophas kuom odiochieng' makawuono mar duogo mondo wago mbaka e weche mag teknoloji. Amoso nyikwa Ramuge jwang kumora mora magintiero kinyo makende ni mbaka ema loso piny, mbaka ema miyo ji bedo kanyakla. Koro wago erokamano kuom kinyo makende ni mondo wang'e weche mag teknoloji, ere kaka wanyalo tiyo kode yo makare, ere kaka wanyalo tiyo kode ma okwa kadho rights mag jomoko. Seche mwatiyo gi weche mag teknoloji gi. To ere kaka be wanyalo tiyo gi teknoloji mondo wayud yuto makare ma nyalo konyowa e kit ngima makiny. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni gino wadhi twak kendo warangane mathoth matimore e alworawa bende ka wadhi nyime kod twak okinyi makawuono. Kama chielo Nyakwara muge jwang an gi wendo John Paul Okwiri ma en jatije kata CEO mano ka Konza Technopolis Development Authority. Okinyi makawuono nitiere kodwa karka mar mondo miyo moswa e thuolo mokwongo mare kochopo e Ramogi TV oyawre kendo machiegni John Paul e chenro ni. Oyawre Cleophas, atimo erokamano kuom luong ma uluongago abi e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kendo atimo erokamano bende kuom gwelowa mondo mi walos wach mar teknolojia kata wach mar AI kata wach mar artificial intelligence. Kawuono wabiro mondo wago mbakani mondo mi waler jothurwa jopiny kaka wach mar AI ni nyalo konyowa kendo nyalo miyo watitijewa makare kendo mi wayud nwang'o yuto mang'eny kuom wach mar teknoloji masani koro piny mangima ose embrace. Erokamano ahinya. Mana kama wachako kodi karka e yo ma nyathi nyalo winjo godo artificial intelligence kata AI mayot minyalo leronwago okinyi makawuono en mane? Sama ji ochako winjo AI ni kata jogo mantiere skul tinende ka giwinjo AI gima biro e wigi ginya bedo ni gin chatbots kata weche machalo kaka mano mar ChatGPT kata gin mamoko kama gintiere. AI ni tiende nang'o ne ng'ama ponono osetiyo kode to kiano osetiyo kode kata ng'ama winje thuolo mokwongo? AI en iluongo ni artificial intelligence kidho wasungu. To artificial intelligence en gima wasebedo ka watiyogo kaka jopiny kata kaka jomo osedak e pinyni. Iyudo ka pinyni kano chakre to gik mang'eny iluongo ni trends, gik mang'eny osemiyo ji bedo gi paro mopogre
kaka koro seche ma koth ma ikomogo osebedo ga ni pinywa kocha wayudo koth diriyo, long rains dwe mar 4 kod short rains dwe mar 8-9. Koro yudo ka en trend mosebede ni every time sama koro higa chakre to ji chako pur, to seche ma ji ochako pur koth dhi chwe, to seche ma koth ochwe ji komo kendo cham chiek, kendo yudo ka every year en trend mosebede. Koro AI be chalo kamano. AI en technology matiyo gi data en ni koro ka higa ka higa osebedo ni koth chwe diriyo to ji komo bende diriyo, to koro yudo ka kikete e wach mar computer kata kikete e wach mar technology to yudo ka omi pattern moro. Koro AI en pattern ma wayudo seche ma waketo technology e wechewa. Koro yudo ka seche ma pattern ni oselosre, to koro inyalo bedo gi paro moro machielo, wacho ni kara ka kodhi chwega kama to kara wang'ni we apidh oganda to apidh bando kamano. Koro kibire e wach mar technology masani, yudo ka sani koro wan gi smartphones, to bende wan gi computer. To seche ma wan gi computer nitie gik mang'eny mawatimo e simo ma wan go ni mar smartphone. Yudo ka samoro in dhano to ihero ga winjo thum mar gospel. Koro yudo ka anytime ma in gi simbi tiketo gospel. Koro yudo ka YouTube bende somi, yudo ka YouTube somo gik ma ihero timo. Koro yudo ka sa asaya ma iyawo YouTube to thum mar gospel moro imiketo ni. Koro ngeche ni artificial intelligence osesomo kaka wadak kaka jopiny, kendo miyowa trend mopogre kalure kaka koro wadak. Nitie jomoko ma seche ma oyawo YouTube e simu ka to gin weche mag siasa ema girango ni kawuono ng'ane wacho nang'o. Koro yudo ka sa asaya ma simo bende osesomo trend mari, to iyudo ka koro simo mi mana trend gik mitimo gacha. Koro mana artificial intelligence. Ngeche ni technology somo kaka wadak to miyo wa pattern. Koro yudo ka koro waduoke tiyo gi AI makare, yudo ka koro pattern kaka koro mana wacho ni mar komo koth chwe, yudo ka en gima koro kwaketo ga e technology, kata every time ma watime to wakete computer, to yudo ka computer koro nyalo somo. Yudo ka koro kata mbegu ma wapidho bende computer nyalo nyisowa ni wang'ni koth dhi chwe machal kama, kik ipidh mbegu ni, pidh mbegu moro ni. Koro mano artificial intelligence. To mano bende kaka wanyalo tiyo kode mondo mi wayud benefits mag technology mar artificial intelligence. Koro kamano kaka nyalo explain. Ero kamano, kelere yo makare. Ng'e kanyo wach mage moko kuom weche manyalo miyo ngima oganda bende ober kalure kod mbui, kaka nyati kod mondo mi gido bedo chopi e yo makare. Ochalo nade John ka irango weche mag dongruok e kindwa kaka oganda, mokwongo gitiyo kod mbui ni. Mokwongo wach ni AI oganda moko nyalo chako penjre ne gichako winje ka e yo machal nade e dwe mar 6 higa mokalo. None uti kode ahinya kod ji matindo ahinya weche gi e paw siasa. Noko kawo jatelo moro so e sanduku. Giloso picha mag jok manie ng'anyo to jogi onge ng'anyo. Jogi loso picha mag jok machopo CBD ma Nairobi to jogi onge. To gikete posta to gike kama gintiere. Mani picha mar AI ma kwamo ne jok moke wigi nyaka sani. Ka warangi kumoro achiel en somo pach dhano kendo iketo gi kanyo ka gidonje iye. Erokamano Cleophas. AI kwa range en keto computer mondo o think ama paro kaka dhano. Koro gigo me inyalo timo, inyalo yudo ni computer be nyalo konyi timo ma okikelo human intervention, kelo dhano mondo timgi. Kaka director be osewacho nikech ineno AI no chakore chon. Odoko mani sani koro en gimo bedo sieved, ineno ma opodh maler now gi digital platforms. Nikech inwang'o king'iyo yore mag patterns mag komogo, nitiere diere ma kone winyo moko kokalo mang'eny tiwacho ni winyo gi symbolizes gimoro. Kone ka piny chalo ka nini yiende itgi olwar piny,
mano nyiso gimoro ineno. Koro AI ber, artificial intelligence, kendo en gi threats mamage. To kwang'iyo gigi to ng'eni ka wang'iyo technology as a whole, wang'iyo ber technology molo rach ne, nikech ber ne nyaka bed mang'eny moingo rach mwane ne technology ka. Koro inuang'o ka gima timorega ni kaka jok mose embrace technology in this fourth industrial revolution, lony nyasani mar teknolojia ni, inuang'o ni wase bedo kwa timo gigo wabuse, wacho ni abuse of a system. Koro inuang'o ni AI obiro ni mondo wati kode e yo makare, but watiyo kodo e yo motimore nade, e yo marach. Iyudo kaka ise explain, inuang'o ka ng'ato oloso, wang'iyo for example kata kaka nyoro gima notimore Tanzania, ne ji ohack X-Space mbui mar National Police ma Tanzania, Police Force, motimore nade, mochako ndiko messages moko kanyo, gik mane gindiko kanyo ji ong'eyo jok mane odonjo e mbui. Koro inuang'o ni ji nokawo that advantage to donjo e mbui no to chako tiyo kode e yo marach, ok ti kode e yo makare kaka dwarore. Koro iyudo ni seche ma wan gi teknolojia ni, challenges nitiere ma oningo bed ni ere kaka wa regulate platforms mag social media gi, ere policies mwabedo godo manyalo konyowa streamline gigo te ma itimore nade social media kae. Koro inuang'o ni for example nikech be pod wadhi go mbaka kwa wuoyo, kwang'iyo weche mag threats, inuang'o ka seche moko nitiere misinformation mabedo, to ka misinformation chosebedo mose ke mbui kacha, wan kaka jok matiyo gi platform ok wabed gi nafas mar wang'e ni to gini ben adier kako kete kanyo, wan wakawe kaka eno. Koro wadhi ng'iyo ni mondo mi waket regulations ka yore makare, wadhi ng'iyo ni to kopo ni subject maybe data moro e AI, ere kaka inyalo generate gimoro machalo kaka watermark, ineno mawacho ni information ni owuok Ramogi TV, koro obedo generated gi AI but nitiere watermark mar Ramogi TV ma you can easily verify ni gini owuok kuma kare. Koro regulations gi kwa keto e yo makare and policies to dhi konyowa to navigate e weche mar teknolojia, to gi konyo misuse tiyo e yo marach gi artificial intelligence gi teknolojia e kalo chik moko winjore. Kamano. Yes. Ero kamano nyanga duogiri kendo mondo mi waranga ne chike gi kama gintiere kaka medo los gi mondo mi oganda bende oyud konyruok e kinde ma iwacho ne okelo midhiero ne oganda mamoko kod anyuola mamoko. John Paul, ka ntiere policies mopogore opogore moseket, ntiere guidelines mamoko bende tayo nyaka wechewa mag fwambo, mano ka ogol kata koda Media Council of Kenya ka gintiere kod Media Handbook for Reporting on Artificial Intelligence, kama gintiere kaka ginyati kod gini yo makare policies machalo kamagi, nikech wacho ni ka midhiero kata threats gi thoth e kind oganda kata jogo ma consume gik ma ogolo kar kae kadhi kocha, ng'ato nyalo ng'eyo ni ber mane mantiere ka, rach mane mantie. Iparo ni osego kenge moromo e pacho kae ahinya kaka onego bed ni ikedo kod midhiero machal kamagi ahinya mikelo kod artificial intelligence gi kata AI kindo? Yes, okang' osekaw moromo, lakini pod wanyaka wamed okang' moko. Dwe mokalo serikal ne okelo andiko moro miluongo ni AI strategy, National AI strategy. Jo ministry mar ICT ne olonche, to AI strategy ni kisome maber tiyudo ka oting'o weche adek. Weche adek gi mokwongo en infrastructure, mang'iyo ni mondo mi wan kaka jo Kenya kata jo Africa mondo waikre ni tiyo makare gi AI, nyaka wabed gi infrastructure. Mano koro infrastructure koro kaka mar data centers, kech kanyo ma nyaka bed ni information ikete. Kaito mar ariyo, andiko no wacho wach mar data. Koro AI, mondo mi AI otimre maber, nyaka data bede. Data tiende ni records nyaka wakan. To records seche mwakano gi
to eka koro wanyalo somo trends mag records gi mondo mi omiwa kaka wanyalo tiyo gi AI. Kaito mar adek to en wach mar research and development. Ni koro mondo mi AI ni wati kode makare nyaka mi wamie thuolo ma koro wanyalo timo go research kendo wanyalo timo research and innovation gi AI. Koro mano strategy ma serikal oseketo piny sani mondo mi waikre kaka jo Kenya itiyo makare gi wach mar AI. Koro data center records data ni mar information mondo mi okonywa gi AI kod mar adek en research development and innovation. Koro mago weche adek ma serikal oseketo piny mondo mi waikre kaka jo Kenya kata jo Africa itiyo makare gi AI. Mar ariyo en data protection. Iga mar 2019 serikal nokelo chik mar Data Protection Act. Bo ochako office mar Office of the Data Protection Commissioner. Yes. Koro yudo ka Data Protection Commissioner omiyo ji koro nyalo bedo gi privacy. Ngech AI ni kaka iseneno kaka itiyo kode marach. Seche mitiyo kode marach tiyudo ka privacy mar ji iketho, kethre. Kaka nyoro negi keto jatelo ma piny mar Tanganyika e sanduku kaka iketo mano AI mano kete. Koro yudo ka mano violate rights mag jatelo no. Kendo ngata bende seche ma AI oket kata ni nyocha ineno kata ka irango mbui ineno koket karo kinde mane wach pop iluwo tiyudo ka oket koro president ma America okete kaka pop mano AI. To koro mondo mi AI ni tikode maber nyaka obed gi data privacy kata data protection. Koro mago gik ma oseket piny gi serikal mondo mi wach mar AI ni kik tikode marach kaka wanyalo tiyo kode marach no. To bende kirango e piny ka AI en gima ber nikech e piny ka kinde mane World War I and World War II otimre. World War II kano timre nitie gimoro ni nuclear. To nuclear ni ne en gima ber nikech omiyo piny mangima bedo gi energy power dog. Koro en gima ber nikech o generate power lakini koti kode marach to nego ji kaka no nego ji Hiroshima cha. Koro kaka AI bende chal. AI en gima ber lakini koti kode maber to wayudo ngima maber kendo benefit mang'eny. Lakini seche moti kode marach tiyudo ka koro weche kethre kaka ineno ka weche nodwa kethre higa mokalo kinde mane demonstration timre. To kendo sani bende kirango Tanganyika bende yudo ka AI dwa donje to dwa ketho gik mang'eny. Koro AI ni en gima ber lakini serikal oseketo guidelines manyalo miyo mi wati kode maber kendo wayud berne. Rokomanenya John, tiyo kode makare kelo ber ne jopiny. Tiyo kode marach oganda moko penjo ni kayo wacho ni tiyo kode marach. En kama chal nade makoro ochope kieo mar ratiro mar ng'ato wacho gima en godo e chunye kata mano wacho ni freedom mar expression kaachiel koda ka ketho nying ng'ato kalure kod mbui no mano mar AI. Nikech sani kwa loso ka ni tiyo makare gi AI tiende nango kama ntiere sani kaka e piny Kenya. Kayujo sani keden puoch gi pak ne jo matimo koro mar kor lwasi Kenya Meteorological Department. Wacho ni gisetiyo kod mbui mar mondo mi gitem chopo e yo makare ne jopiny ka giwacho ni koth buchwe o giwacho ni ka gi kacha ni koro koth koko go kacha to go kacha wacho ni ka gi kacha kama gintiere. Wacho ni sani en accurate mwako koni kanyo ni koth dhi chwe Kisumu chieng' tich adek no odhi chwe kendo saboro mane giwacho no garo bed kod ikruok. Kama gi achiel kuom weche moko mabecho ma artificial intelligence nabedo ni osebedo ka kelo mamoko nyabedo ni gen mage ma japiny nyalo embrace kata kembe mamoko nyalo neno ni giketo e makare mar mondo gitigo. Yes, erokamano Cleophas. King'iyo AI obiro mondo o leverage on technology mondo oket lwasi makare mar tich obed yo mayot. Inwang'o sanie iwacho gimoro ni we are in a data driven society. Akina nyalo kete nang'o gi dholuo. Data driven society ma
wasumo paro ineno kata sani for example ineno ka members of parliament gidhi kuonde chung' mopogore opogore ka ginyiso jopiny finance bill mar 2025 2026 ginyiso gi gima finance bill no contain ber modhi bedo godo lokruok modhi koro giwinjo be pach japiny koro inon ka gisewinjo pach japiny cha to giduogo giloso gini e yo makare mowinjore gi pach japiny koro data driven society inwang'o ni AI konyowa e yore mag data analysis kwa wacho ni ere trend kata wadwa timo yore mag pur ere trend mwang'iyo kaka pur dhi koro inwang'o ni teknoloji gi kaka koro isewacho mar meteorological department okonyo jopur e pangore e yo makare ging'eyo ni chakre sani nyaka dwe makama wadhi bedo gi koth mang'eny dwe makama wadhi bedo gi koth matin mar ariyo AI kelo gimoro iluongo ni automation ma inwang'o ka nowadays nini masani piny masani inwang'o ka gik moko tije matimore inwang'o ka computer mostly matimogi molo kaka chon dhano ne timogi inwang'o for example kata kaka kwadhi e counties wa ibro nwang'o ni giketo systems manyalo konyogi kata e timo choko weche mag ushuru e kuonde mag intiere e telo mag gwenge kuonde mag intiere inwang'o ka systems mantiere inwang'o ka because kane watiyo chon ninwang'o ka mostly transactions netimore e document paper assign ni document ka idir Mr. John ka bechak sign idir Cleophas ka inwang'o ka document achiel nigi signatures kata bich to maybe kichopo kumoro biyudo ka ng'ato onge koro inwang'o for example ka wan e organization kaka wantiere kaka Ramogi kani ni maybe adwa kwayo kata leave onge tiende mondo adhi kata ir HR mondo akaw leave application form mondo ajazi kasta duoki anyalo tiyo gi system mobedo configured mar leave application koro kata in e studio ka ifile tu kuma intiere no gi details ni to calculate ni nyaka number of days mudong ni leave days magi to tero ne HR no to HR koseneno to approve gi kuma intiere to icha kiduogi inwang'o ang'oa notification ni Cleophas leave money apply cha obedo approved or declined because of this maybe ni keto days mang'eny to tich ng'eny ket days ariyo ama days adek ineno koro inwang'o time madwa kaw kwa wuotho go kwa immediate boss wadhi HR director wadhi kuma kama ma waduog gigi koro AI osekonyo weche mag automation to gima atemo sisitiza gima atemo medi nguvu sana adwaro ni mondo in governance when it comes to governance onego bed gi institutions mag AI in governance ere kaka wanyalo embrace fully technology mar AI ni mondo konywa in administration and governance ineno aya AI konyowa weche mag research nitiere tools machalo kaka AI tools machalo kaka Midjourney en tool ma okonyi ng'iyo pach dhano gima dhano paro sani gi gima trend mabiro maybe into 5-10 years to come or 20 koro nyalo kete into perspective mwanyalo timore nade wanyalo run godo a situation wang'eyo wanyalo predict godo future mabiro koro aya area machielo inwang'o ka wan gi SDG Sustainable Development Goals mano bedo passed in 2015 through United Nations tinongo ka areas mane obedo mention gin areas 17 magidwaro ni countries improve on koro inwango ni the main areas to improve health koro ere kaka wanyalo embrace AI mondo improve no health ineno koro healthcare kwa kao AI waketo kate healthcare ka AI nyalo konyowa etimo diagnostics ka in ng'ama osebedo ka dhi hospital idhi hospital otimni diagnostic ka in gi malaria ochako otimni ka ne imori ka in gi typhoid koro ng'eni data no kobedo collected to get a system tibiro yudo ni AI cha seche ma idhi visit any facility to biro analyze your medical or health history manyalo konyo kata dakteche ng'iyo kaka itimori nade kaka ithiedhi yore mithiedhi godo mana kama maki karka to penyo benanga bane John Paul Bange kangi seduoke yangi kono kanyo AI nganya wacho ni en prone to errors en moro ma
makosa moro nyalo wuok e iye Yes. kata nonro kikoni jogo matiyo kod nyako ni ganyna man mana for reference but the team nonro matut mondo ibed kar kacha kokete sekta bila sekta mar thieth to lakteche bende nitiere kar ka wadhi neno kama pogruok nitiere kosen mana mar jiwo koso nya neno kumoro migolo duoko moro mok ni kare ma ogana mong'e penjo ni oyo anoro timo na gi machine to machine osebedo kanyo bende kitiyo godo penjo nitie ni AI error ni is it error free? Ng'eni gimoro amora molos gi lwet dhano to nyaka era bede. En mana mar Nyasaye kende maonge era. To gima dhano osebedo ne piny emomiyo nitiere advancement e technology. Kawuono aloso system ni a subject ni mondo timna gimoro. Tabro rane tang'iyo outcome ta compare gi end result manadwaro. Gima nadwaro ka keto system ni. Koro kise compare analysis go tadhi ng'iyo ni bayudo result manadwaro cha. Nikech ng'eni AI dhi tiyo gi trend. Odhi collect data mitiyo godo pile pile cha. Ken karo hospital ni ithiethe. En kuma itime kaka chalo laboratory. Ineno kumikawe samples mag tuoche mopogore opogore. Koro trend no ng'eni koseka seche mwa develop trend cha wacho ni koro sani wadwa tiyo gi machine manyasani mondo konyo e weche magang'o timo diagnostics. Koro kwasekawo sample to waketo nikech daktari ong'eyo end result. Ong'e ni remo ni kakete ka ama sample ni specimen ni kakete kama mae gima adhi yudo at the end of the day. Koro margin of error cha ong'eyo ni ere kaka wanyalo correct margin of error within the system mondo bed error free. Ineno nikech ng'eni gimoro kitimo nitiere first trial, second trial, nyaka yud the best trial. And because ni AI watiyo gi data driven, ineno watiyo gi data ni akino nyalo kete nango nonro mochoke nonro mochoke makare. Koro nonro ni kose choke to wakawe to nyiso mashinia wadwaro ni mondo imiwa result kowuok e nonro mwa kete iye kani. Koro an gima dwaro ni kamima ang'eni ka en malaria to mae result madhi yudo mondo ang'eni ng'ani en gi malaria ama oonge godo. Koro dhi timo that comparison of the data. Erokamano ahinya. John Paul Arwak e twak. Kendo ma omako sekta mar thieth nyaka sekta mar somo. Oganda masani kata ka giloso, gin jogo maloso kata weche mag somo. Researchers ane wacho ni nyamiyi assignment e class. Ikawe tikete mana kacha tigolo duoko. Ye class tayo duoko machan. Koso gin duoko mopogore. Iwacho ni e kinde ni mitiyo kod lony mar AI. Bende wanya neno ka nitiere duoko moko manya bedo ni opogore kata era mare bende nya bedo ni malo. Ahinya koso era na nitiere kar piny. Tiere kaka magi nyalo jiwo quality kata ndhadhu mag gigi duto mag thieth kod ndhadhu mag somo. Iyudo ni sani ka ji okete mbui mana type tiyudo duoko. Onge oganda madhi somo. En adier? Mano to en adier nikech nitie lure gi information ma ikete machine. Nikech samoro bende wacho ni garbage in garbage out. Koro mano bende nyaka ng'i malong'o. Lakini kaluwore gi wach mar artificial intelligence, iyudo ka data ikete computer. To en data mosebedo for some time. Koro iyudo ka computer ema somo kende, ng'iyo ni data ni nyoro not bet kama kuone ni kama, koro nyalo nono bo o predict gima dhi timre mbele. To mano timre mana ka koro nitie kamoro ma nyaka tim ni luongo ni analytics, data analytics. Koro data analytics ni ema koro miyo information midhi yudo cha odhi bedo correct kata odhi bedo wrong. Kitimo wrong analytics tiyudo wrong information. Kitimo the right analytics tiyudo the right information. Koro yudo ka seche ma koro jitimo research tiyudo ka gima John Opio keto ka kod gima keto samoro lure gi kaka timo analysis to kod kaka timo analysis yudo ka ok odhi wuok gimoro achiel but lure bende gi information modwaro. Okay? Koro king'iyo ka gimoro kaka health analytics tiyudo ka tuoche kaka koro cancer en tuo ma koro with AI odhi bedo tuo ma koro dhi bedo mayot mondo chiedhi nikech ka kuma koro ng'ato nyuole from the date of birth iyudo ka artificial intelligence nyalo predict ni John ni kako nyuole ka to
igni moko 30-50 mabiro onyalo bedo gi tuo mar kansa. Koro iyudo ka iyudo nafas mar geng'o tuono kapok ochopo. Koro mano e ber artificial intelligence. To bende kirango weche mag agriculture, iyudo ka tinde chon cha nwa pura pachi wacha ni koro jomdo mara beach koth chwe kora komo. Tiyudo ka artificial intelligence to bro nyisi ni wang ni koth igani ngeni koth chako chwe January. Koro ka artificial intelligence bro wacho ni wang ni kikiri dwe mara beach kom dwe mara riyo kati kom dwe mara chiel. Koro mano ber artificial intelligence kilo weche mag agriculture. Kod kinde ka bende iyudo ka kinde moko no wakomo to tuo mar wuok ni tuo moro mane nigi nying mar jasiasa. Tuo mane nigi nying mar jasiasa pinywa kocha. Iyudo ka bando ji nokomo to bando tho. Nikech tuo moro nowuok machamo bando. Koro igano onge ng'ama no oyudo cham. Tiyudo ka artificial intelligence biro nyisi kiketo information to biro nyisi ni wang'ni tuo moro biro mabiro ketho bando, to tuo no kobiro to koro lokuru mbego mubidhi pidho wang'ni. Koro mano ber artificial intelligence. Sani kirango jomoero mpira VAR, iyudo ka tinde chon cha ne linesman nyaka chung to gima referee wacho no e gima wacho. Ka en penalty en penalty. Tiyudo ka tinde to VAR query ni gino nokomako. Ngech artificial intelligence obedo applied kanyo. Ngech niya mpira kaki goy pile yudo ka koro technology nyalo somo ni mpira kubet kama to oseloyo, kubet kama to pokoloyo, kubet kama to ng'ani omako. Koro yudo ka tich bende koro sano bet mayot ni referee mondo mi koro artificial intelligence okony e tich mitimo. Koro iyudo ka lure kaka koro artificial intelligence ng'ato tiyogo to the information midwaro no emiyudo. To bende kaka wach mane wacho mar class tinde yudo ka japuonjo omiyo ji assignment kata homework ni ji odhi otim, to ng'ato donjo mane computer to rango ChatGPT to yudo information. Iyudo ka mano kori wacho ni wrong use of artificial intelligence. Ngech onego bed ni ka in japuonjre to seche mi enter bi research, which is a good thing, ji onego research. To nego bedi koro in bende itiyo gi akili mari, ngech ng'ato ka ng'ato Nyasaye no kan artificial koro itiyo gi intelligence koro itiyo gi intelligence more artificial mondo mi iyud correct information. Koro yudo ka seche ma itiyo gi intelligence ni to John bende tiyo gi intelligence ne, yudo ka pachu ok nyal bet ni romre. Yeah, yudo ka seche ma untie class to ng'ato ka ng'ato untie kaka Nyasaye nogwedho mopogre. Ubro mean the same thing but ok nyal bedo ni undiko gik machal. Ngech kundiko gik machal koro mano un robot, copy paste. Koro mago yore ma wanyalo ng'iyo go wach mar tiyo maber gi artificial intelligence. En gima ochopo kare manyalo konyo oganda wa e sectors mopogore. Kabisa. Sirkal onego bende range koda wang' moro manyalo ne diero chopo ne oganda duto kata lony makama ochopo. Migawo ma ichung'ne kata ma intiere ka irango wichego mago mag Konza Technopolis Development Authority. Dig mathoth anyama timore kar ka. Ng'eno duogo mondo mi warang weche mag smart cities. Kaka inyalo chan bombe. Boma ochan maonge kata odundu mapir maler luwo kama gintiere. En rem mar sirkal, jogo mantiere kar kanyo kod jogo ma osebedo kata katiyo kod mbuini e lony manyasani kama gintiere. Ntiere duoko ma kachel koda ka penyo ma pod melo donjo kar kada e kariyo to rom sang'wen kama ka yuwa mokwongo Abdalla Abdi wacho na sedonjo kendo winjo twak makade ka entiere ene kaunti ma Meru kosen kanyo wacho ni ero maru winjo twak maro kayo makare ro kama nenya Joshua Rudli Gala Kobiero wacho ni en kod wa twak ka achel ero kama nenya wacho ni Semolo. Joy Shamli wacho ni AI wacho ni emoyus ji bedo gi paro ji bedo gi paro ma opogore ero kama nenya. Ntiyote machielo ka wacho ni Barnabas Odak aneno chenro ka ntiere SHA office Nyamira. Barnabas Odak ero kama nenya. Ntiere ote machielo motenore kod twak ma bende yoro kar kae asomni ka Injil Lazaro Kanyabok wacho kama artificial intelligence ni donge odhi mayo ajuoke makoro
Aya, ajuoke makoro tich. Aya, wacho ni nikech koro ajuoke makoro tich dhi magi tich. Wacho ni nikech koro ere tiende madhi bedo kanye dhi e od jalemo moguro namba bendera. Wacho ni okoro ni piny to artificial intelligence nitie. Otherwise gini dhi kelo laziness e calculation nikech ginyalo predict onyalo kata predict ng'ama idwa dhawo kapo ni ng'ano nyalo swagi awuoro kako da tiyo gi AI. Wacho ni koro ka achomo Alex Obado ka gi lweny, Alex Obado ni nyala koso to koro ni AI biro koro ni Alex di swagi werigo kiki chop machiegni gi lweny no ibed kanyo ni jo Kenya da bede lweny kata da monjo jo pingo mantiere e libamba. Ipenjo kata ni be wanyalore gi jo Tanzania koso nyalo gi jo Uganda. AI bogo ni kikitem bwana. Kikitem. Inya dong mana Isibania. Kosi dong e boda kanyo kapok igalo kata namanga to koro kikidonje. Weche zonya kura mogi jwang'e sangwen maro kiny makaona na kayo masane kaduogo paro pontiere ote waweni thuolo mar mondo miorgi achiel kachiel. Bende se neno robot masavo ji chai. Nairobi ka. Enti beta kanyo robot bira kanyo. Mana machiegni kodwa ka. Ukona kanyo ne dwa chai gi chips masala. Odhi. Kora kiane kikone kedwaro ujuri. Odhi ng'eyo. Koso juri pok oketi kaka dhok me wacho. Ai gini koro item losi mondo learn natural language. Makoro kata ka wuoyo gi dholuo to nyalo loko ne ng'ama chielo mokwinj dholuo. Ero kamano. Aduogo kod mathoth bende kotene kod twak mana mantieko kanya kura mogi jwang' achiel kachiel wakoni nyaka mago ma opondo mantiere kar kae nikech wacho ni nyaka sani ka intiere bende ing'eni nitie mawacho onyawacho dholuo nyalo koni gimoro gi dholuo. Mago bende lony manyasani mantiere kar kae kik idhi mabor wakaw yo masani. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ramogi. Regulation occurred through Gimilugi public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japu.
nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Macheni nyakora moge jwang' en mor mar ripodi kete karka chenro en mar mbaka oromo wadhi nyime kod paro mopogore opogore michwalonwa kar kae wabeda ne kod ng'eyo ni to piny Kenya ringo e yo machal nade weche mag teknolojia kaachiel koda ka tiyo kod gik mopogore opogore mantiere kar kae. Nyakora moge jwang' kamano wachako godo chenro ne amadane mondo mwadogi wapenjre e weche mag tich. AI ni kodonjo. John Opio loso kar kae wacho ni nitie weche mag automation. Mano tiende ni keto masin mondo tim tijegi achiel kachiel. Moko bende penji kanyo ne ka gitimo dongo gana dhi wito tijegi. Penjogi ka nitiere kar ka iwacho ni sani kembe gi modonjo e lony manyasani. Owacho ni ka kar kae kuom ranyisi Nyasaye mondo mi orit tije jomoko. Owacho ni koro sani ka wanya bedo ka to wawinjo mana mashin moro makono waka ni kaw break. Bina Alex Obado ni koro onge tich. Mashine makoro lendo kar kanya koro moge jwang'. Chopo sa 12 wang'e. Ng'amoro ko koti men machine no robots makalo kanyogo. Robots go ema koro bete studio ka man gi duol machal gi duon Cleophas Oluoch, machal gi duon George Bati, machal gi duon Trevor Ombija kelo news kawuono gotieno. Wijo kanyo wacho ni ati en sa adek mar otieno ma komo cheno mar imore Ramogi TV. To ng'awuoyo kodi kanyo ok en dhano matiyo gi remo, otiyo gi sitima. Kendo otiyo gi rieko no mokaw kuom dhano, to koro kete masin ema ntiere kar ka. Chieng' ma gigi chopi, alam mantiere kenda ni koth kik nyidhi, nikech koth ko nyidho Kenya ka sando stima lalo, chalo Ugis. Koth matin to stima dhi. Koro mana alam kende mulamo, stima kik lal, kinde ma news no dhi mbele, tuonge backup. Nonunya dong mana kune no mudho. Kamera be onge jomo mako, honest ka koro ok maka kata kamera. Kamera no en mana kanyo kama intieno, owinjre mana kende, en mana robot, kisudo to en kodi. Nyakora Mogi jwang' do chal nade. Mane kama walose oganda penjo ni gini kodonjo mochak ti kode kata Kenya ka jidhi wito tije e kinde ma piny Kenya samo lose ni gigi onge namba mag ji maonge tije ni malo ahinya kama ntiere kar ka diponi mai gimutimo Konza City Konza Technopolis kama untiere kanyo achiel kachiel to bedo sei kuru ni thuolo gi ponono ko buru chopo ibro ti kode yo machal nade John Paul. Ero kamano koro AI kako biro ni en gima ber nikech as much as owacho ni nitie joma dhi wito tije to iyudo ka omiyowa opportunity mar ng'ato ka ng'ato bende dok e class mondo mi o understand AI kaka koro onyalo tiyo kode mondo mi omed tich obet mayot. Iyudo ka AI bende create as much as nitie joma dhi wito tije, tiyudo ka AI bende odhi create tije mang'eny kaluwore kaka koro piny dhi. Iyudo ka chon cha kane in kaka koro Ramogi en kar news information, tiyudo ka AI koro dhi kete e yo mayot ni koro
Ramogi koro ini focus e delivery mar news no. Iwere gi wach mar iluongo nango iweri gi wach mar rango ni ido ka technology sechego omedore makoro in kaka ja news ini focus mana news gi delivery lakini ido ka AI koro konyi miyo kata quality mar news makoro deliver yot kendo koro ido ka kane un ji mang'eny mawachi ji abich matiyo e one production tido ka koro in kata ng'ato achiel kata ji ariyo kende ngeche niya koro ng'ato ka ng'ato nyalo bede kata chako kare mar timo gik mopogore opogore kalure kaka piny dhi. Mawatene John Paul, wacho gini kobiro en adieri ni ji wito tich. To ka ji wito tich, gidhi bedo gi thuolo mane mar timo gik moko kendo. Yes, koro thuolo anyalo miyi example, inyalo yudo ka koro kane wawuok e analog wadonjo digital. Iyudo ka sani chon cha newsrooms or media houses ne tin malich. Tiyudo ka digital kodonjo kata koro kaka nowacho ni koro jomoko dhi hinyore joma hinyore be nyaka bedi lakini iyudo ka okoro create opportunity koro ji mang'eny tinde iyudo ka kidhi e mbui kata kidhi e Google tiyudo ka ji mang'eny news inyalo yudo ka information no ji mang'eny koro nigi channels gi to mago jomo create tich ngech koro yudo ka ng'ato tinde nyithindwa matindo yudo ka e town ka singato dwaro mana tek mana ni gi simo maber tinyalo chako channel mari seche mitimo channel mari no ti commercialize channel nino to pesa donjo koro kochuno nyaka wate ndikwa ni nyaka wati Ramogi joma tiyo Ramogi bende tiya tiyudo ka okuchuno nyaka nikech piny masani chon cha yudo ka ne nyaka ndikwa mana e company industrial area emane nyaka ndike ji niko kondiki industrial area to kondiki ek serikal to tichonge to tinde yudo ka with AI gi technology ng'ato nyalo beta out lakini otiyo ni company moro America kata otiyo ni company moro Europe inano koro mano kaka koro technology dhi to kata kaka iwacho ni companies kaka koro jo Microsoft, PwC, Dell gi anticipate ni in future nyaka gigol jomoko tich to seche ma gigolo jomoko tich no to bende nitie joma koro yudo tich seche ma gigolo tich no ok tiende ni koro ni koro jogo tich orumo nigi opportunity moro kendo yawre yudo ka koro ok ochuno nyaka idhi e pinje ma oko eka iti inyalo tiyo tekni gi internet tin gi computer to in gi skills tiyudo ka koro inyalo tiyo kamoro amora ma intie to koro opportunity ma koro AI kelo ni ngeche niya ji bro bet gi chances mang'eny mar tiyo gi AI mondo mi tich mang'eny oyudre kato kirango kendo kaka koro innovation weche mag innovation iyudo ka koro kendo AI kendo konyowa kondo wabedo more creative to seche ma wan more creative ni to watimo innovation ngeche ni wakelo gik manyien manyalo konyo ji to gik manyien manyalo konyo ji gi kendo medo tich bedo mang'eny koro AI loro ma lakini oyawo kon koro en gima ber ma nyaka koro wa embrace to kendo gima dwarore kuomwa ni nyaka watim ni nyaka koro wabed gi iluongo ni skilling and upskilling nyaka koro wamed tiegore mondo wa understand ni AI ni wanyalo tiyo kode maber nango mondo mi kik piny wewa oko erokamano ahinya mondo mi piny kik we ji oko oganda dwaro tije AI ni biro mondo mi okony oganda wacho ni tije dhi gin kembe mathoth ahinya kirango kanyo gin kembe mondiko oganda moyo kata 10,000 egi Microsoft ka wito ji madhi 60,000 kalure kod weche magiwacho ni gin restructuring
for AI alignment. Machielo nitiere kar kanyo bende mar Google ji 200 gi wiye. PwC bende mantie jo Kenya matie pacho ka. Nitiere mar HP, nitiere jo Dell, nitiere Meta, mago mawegu WhatsApp, Facebook, Instagram, kama nitie kit mamoko kewe magintie kar kacha. Ata mala paga abich ibiro kata ka onge koda kata ka wito tijegi. IBM, kit mamoko Dell, gin kono malo mag Uganda. Kama kono malo mar ji 10,000 mano ma jodel mapono nyalo wuok kalore kod wechegi mag AI. Jogo ma tiyo kode bo wito tije. To koro sani kama bed ni jo Microsoft mane bedo ka feed info ka ma koro bende koro wuok. Koro sa yor kanyo. Iwacho ni iloso gima ni wuon gima itich kama intiere karka. Kama go jogo mosedongore mag intiere kocha. Piny Kenya ka kama intiere. Gini bogo ayo machal nadi ka uchup. Yes, Cleophas. AI an kanyalo range. AI wacho ni it is a double-edged sword. Iwacho ni double-edged sword nini pandligangla madhoge ariyo. Ong'ado kodhi, ong'ado kowuok. Seche mong'ado kodhi, o create opportunities. O create nafas mag tich. Seche mong'ado kowuok, to golo jogo ma ok conform gi technology manyasani. Sani kwa we nikech okwanyal ringo e wach technology. Technology nika ten ka to stay. Oburo mana keep on changing day by day. Oburo lokore loka odiochieng' kodiochieng'. To en kod wakai. For example, nineno kane mobile ilongo nang'oa taxi mobile apps kano chako biro. Ninonga nitiere jok ma kanidwa wuok city center ka idwa dhi airport ninyalo charge kata 3,000. To nyaki wuog ka midhi town miyud taxi ama ka in gi namba ne tigocho ni to biro charge kaka enemoero. Kane mobile application obiro mar requesting Uber mondo binyaka kumibede maseche man kani request Uber to kati uka to Uber kawa kato tera to calculate ni. Kori nongo ni se kumano ngitie gi 3,000 cha okawo ni kata 1,500 half of the money. To kani nwang'o kane resistance mane ntiere ninwa kata jo Uber gi nitamo gi mondo kigodonja ngoa airport nitie kuonde manitamo kata malls no kudwani mondo gichume. To sani nikech ne technology mosebiro nok wanyalume ne en gima osewuok mati majaminate koro onge akinyalo kata ng'ade. Ninwa ka ji no confirm ma ji ong'iew geche moro ka ngoa onwang'o ni ene method maber mar timo taxi. Koro inwango seche ma kaka mobile application mar taxi ni nobiro. No create jobs mang'eny. Nikech choncha nyaka ing'iew taxi, ibed go ipang kumoro, iriti ka ng'ato nyaka goni sime. Sani ting'iew mtoka, itero ng'ato kichopo go Kilimani kae. To ki drop ni tichaki inwango request moro, uchimo kodi dhika. Kichopo dhika tidhi nini Kenyatta University. Ineno. Koro no create opportunities. Koro AI biro mondo create opportunities. To kaka country nitiere gima iluongo ni tiegruok. Oningo ni one digital age mabedo powered gi AI. Ere tiegruok mwaketo manyasani kata e skunde ma nyithindwa nitiere chakre junior schools, high schools, nyako chope university and tertiary institutions. Ere tiegruok mwaketo makare mondo gi conform to the current of technology. Ere kaka gibedo innovative. Nikech kaka director sewacho ka inwango ni kaka AI no biro, people have become more creative. Inwango kaka koro kata kaka TikTok, inwango Facebook, inwango Instagram, inwango ka ji biro kata gi short stories moko. Inwango ka ng'ato is a good storyteller. To ogine ogo story no to dhi okete TikTok kacha. To inwango ka ji chako timore nado, onwango platform. Nikech do riti mondo odhi ochapisha book, odhi printing, mo odhi launch. It will take time. To ma en gi short story moro modwa share gang'oa gi ji. Tinongo ka very fast because technology platform nitire kacha. To ng'ani dhi to dhi keto story cha kacha to share gi ji. Koro mondo mi wa embrace mondo kik AI wewa oko. Era masani mar digital ni. Nyaka training methods wa change. Ni ere kaka wa embrace technology. Nikech kasto the country itself kaka government wa Kenya ere mikakati magiketo in terms of policies, in terms of regulations manyalo konyo tayo weche mag artificial intelligence and technology collectively mondo ji embrace technology
and for the betterment of the country. Because the moment we embrace even this technology, now you can watch it about the smart cities. What bring you to Erika Kawichi Mag AI? Gikonwa epangu katabombewa. Masani onywandore. Ineno, Erika ka technology nyalo konyo. To seche mwakelo technology, it is going to create opportunities, more opportunities. Ka okinyal change, to change bro timore nade. Biro loki by force. Idagi iye ubiro loki. Nikesani for example kana M-Pesa ubiro, jino kudwa M-Pesa. Jo M-Pesa ne wuotho nyake do church, nyake do kana wane university jogo ne biro gi keto camp, gi register ji M-Pesa. Ka ji wacho ni mera ni gini namba moro biro ka moro mar Satan mi register go. Sani to kioro ne ngato pesa. Okay. Kata dawa mani dala edo chaka oro ne pesa to bonyise nyakwari oro na pesa lakini migolo go emokane. Ineno kaka ticho bedo mayot. Ineno koro ka technology osebiro nyaka wang'e ni to ere kaka wa embrace technology ni, ere kaka wa create nafas mag tije koluwore e technology. Nitiere tije manyalo bedo created directly to nitiere tije manyalo bedo created indirectly. Koro government be yaw their environment mondo nikech mondo be tich obed created nyaka gi create conducive environment for investors to come in mondo create angoa tije energy. Nikech government, their work is not to create jobs. Their work is to create luase makare. Mondo jo mwandu gi giwegi oket kembe magi nyalo ndike ji manyalo timore nade manyalo tiyo. Iro kama na enya. John Paul, wachopo okang' madalo seweche mag smart city solutions. Ma achiel kuom gigi mabende nitiere kaka nitiere alwora maru mano kama ETA, mano ka Konza Technopolis Development Authority. Kanyo ne jigi paro ma nitie maloni Konza City. En paro ma pod nitiere. Wacho ne Vision 2030. Wachigni chopo wane 2025 sani. Wacho migi na beach mabiro karka. En gima dhi chalo nade. To mbui nitiyo kode yo machal nade. AI. Wacho ne mokwongo neno kaka ichoko taka, kaka manage traffic, kaka ichano boma. Yo makare. Ma ichano boma mabende kelo midhiero ne oganda mathoth. Itiyo kod mbui ni kata lony mar AI ni. Yo machal nade ichano bombe. Koro erokamano kuom wach mar Konza City. Konza City en vision mar 2030 mane serikal oketo higa mar 2008. To wasebedo ka watemo kaka wanyalo mondo mi wagere ochop kaka ne okete. Koro waseketo gik mang'eny gedo mar Konza City ma koro sani wasichopo a level ma koro wacho ni koro we are ready to take off. Kaluwore kaka wach mar technology chal, waseketo gimoro miluongo ni data center, national data center. E Kenya kapok wabedo gi data center bilano ma mantie Konza ni mokwongo to be ene maberie moloyo moko mantie. To data center ni emiwacho ni chakruok mar AI. Nikech AI en wach mar data. Kaka director no wacho ka ni wach mar data driven. Koro AI, mondo mi AI bedie, data nyaka bedie. To data no en volume mang'eny ma ok nyal kane. Chon wakano gik moko disk, yeah? To waudu wakane flash disk, to du wakane memory card, to wakane CD. Koro sani kane gimoro ni data center, miluongo ni cloud. Inyalo paro kinde siasa ka iwacho ni fungua cloud, fungua server. Koro server ni tindi luongo ni cloud. Ok en server machon manwang'eyo cha. En gimoro mikane cloud. To seche me ikane cloud no, cloud en koro space maduong' ma inyalo kane gik mang'eny. To seche mikano gik mang'eny ni to inyalo yudo kaka koro itimo analysis, tiyudo trends, to seche mitimo analytics to AI koro donjo mayot. Koro mano achiel kuom gik ma oseketo Konza City. To bende internet mineno ni sani koro internet Konza kacha en internet ma chap ok en ma slow, nikech mondo mi bende itigi data center nyaka internet be en gima chap nikech seche ma in gi data center to ji mang'eny dwaro data no, to nyaka ibed gi internet ma chap. Koro internet chap Konza kacha. To kaka ni mention intelligent traffic, waseketo intelligent traffic lights ma en intelligent traffic light matiyo gi AI.
seche ma ineno ka koro kabo maka seche ma traffic opong'o ndara ma ji donjo tich kata ji wuok e tich godhiambo, iyudo ka polisi emochung'. To polis chung' kawacho ni joma ni koni emokal mondi, joma ni koni oriti. To kwanza kacha waketo gimoro iluongo ni intelligent traffic light, ma en traffic light ma okobiri to polis ni mondo bi ochung'. En traffic light ma seche moneno ka konchiel mtokni ng'eny sechego, to o direct ma komonego ji ng'eny, seche ma ji ng'eny koni ni joge mawe kalo kabisa mondo mi kono obed mayot. To bende en intelligent traffic light ma osomo e boma te ni kanye ang'o man kanye, kameras oketi ma bende nyalo neno kaka itimri, to ng'eyo ni ng'ani timre kaka maber kata ng'ani timre kaka marach. Kuom ranyisi mano osechako tiyo. Mano osechako tiyo, mano ni Konza City. To mana achiel kuom yo mwatiyo gi AI. Bunyal kele Nairobi City nikech ing'eni ng'ato achiel kuom joma wano kar kae, Ansel, onya penjre ka ni ka polis timo nini bi to koni to lor, en intelligence mane mutiyo, otiyo gi mare. Otiyo gi mare. Podo kuti gi artificial. Okuti gi artificial. To ka artificial nyalo kone ni ndara ma Dennis Prince ni opong'. We odhi mondo moko gi bende one kaka nyalo yudo thuolo mag sudo. Mar sudo. Gima kama en gimoro manyalo bedo maber ne bombe mopogore opogore. En gimoro mabende pani kinde oromo kata ma sirkal, nikech ka en Konza City ka ineno kaka irange ochope bombe mamoko bende mondo mi wawachi Nakuru kacha kochopo godhiambo orach roundabout moro man ka mar mondo mi osudi. Kik wati gi intelligence mar police ma samoro nyalo wacho ni oyo mandara madhi oda wawe okal odhi oda osiepa moro ni ka we ogolo dhi okalo dhi. Koro gino dhi biro Nairobi ka, kendo under the iluongo ni program mar jo kura. Sani nitie program madhi mbele ma gitimogo ITS, Intelligent Traffic System, ma gidwa time in Nairobi Metropolis te. Ma koro every junction bro bedo gi intelligent traffic lights. Ma make sure ni police okuchung e junction. En mana traffic light ne maneno to obedo fed from a central point, ema gitim analysis gite. Ma koro yudo ka serikal kata jokura bro nyalo neno kaka Kenya te chalo in terms of intelligent traffic. Koro with time idhi kele Nairobi ka, but under jokura. To maro motimo Konza cha wanwa intend ni kaka koro wadhi bedo Konza Technopolis, wadhi ensure ni koro watiyo gi jo counties mondo mi kiko bed ni Nairobi ka kende ema intelligent traffic light no tiye, lakini jo counties moko counties 47 mantiego bende wanyalo service gi ka wan Konza, nikech all you need is the gadget kod internet. Koro manyalo bedo connected gi Konza data center. Koro mano kubedo kamano to yudo ka koro kata koro counties bende bro yudo gi tich mayot mako chirinya ka police chung e junction mondo mi traffic o move. Koro mago gik matimo Konza. Konza bende nitie wasegero university maduong' miluongo ni Kenya Advanced Institute of Science and Technology. Ma en university ma bro kawo joma timo research and development kende. Oko bikao jo undergraduate, okawa joma biro timo masters kadhi mbele. Tiyudo ka en university madhi konyowa kaka jo Kenya mondo mi wan bende wayud kaka wanyalo golo kata produce products ma wanyalo export bende pinje maoko. Iyudo ka piny kaka Korea bende mago gik mane gitimo momiyo sani koro Korea obedo piny ma koro nyalo olowa pesa kaka jo Kenya. Tiyudo ka higa mane wayudo uhuru, Kenya no olo jo Korea pesa. Tiyudo ka Korea nitie gima ne gitimo, ne gi change economic system margi, ma koro giketo ni gik mang'eny magigolo oko kaka exports miyo gi yudo pesa maber mar konyo. Koro mane approach mar Konza ma Konza timo mondo mi Kenya wan bende wadwa chope level mane pinje moko gi ochope. To bende wase sani koro Konza nitie gik moko adek mwatimo. Achiel en ni nyaka waloso infrastructure makoro mano ndara gi pi gi oyawo gi gik moko te ma jo investors nyalo dwaro. Koro mano wasetimo Konza.
Kaito mar ariyo one special economic zone. Koro tiende ni wa encourage investors mondo bi. Phase 1 mwasetimoni waseyudo over 100 investors mabiro. Kendo koro sani waneno ka investors go gidwa chako gedo lakini pod giritore. Iyudo ka ng'ato dwa gero school to penjo ni nyithindo ni kanyo, kani nyithindo. Ng'ato dwa gero company ma jitiye, openjo ni joma bro tiyo ka bro dak kanyo. Koro wasetudre gi migao mar ute ni neno ka nyoro jatelo maduong' no launch housing bo miyo ji housing mang'eny. Wan bende Konza sani koro watimo housing ma in the next 2 years wadhi bedo gi ji modak Konza. To seche ma ji osedak Konza ngeche ni joma koro dak go bro miyo jo investors moko bende oket mwandu kuro. Koro dhi tiyo kaka pull effect. Kendo watimo bende go downs mondo mi koro kambi manose biro bende yud kuma ginyalo chake tich. Koro kipenja to in the next iwacho ni 2030 Konza ni 2030 dhi yudo ka Konza tiyo kendo jodak kuro kendo dhi yudo ka koro tije mang'eny ma dhi bedo kitiyo dhi timre Konza. To one tie mondo mi wa create job opportunities mar jo young people ma wan go e Kenya kama sani onge tich mondo mi gibigiti e smart city. Kama gibe jok miwacho ni ka diponi bobedo ka owito tije gi kalore kod mbui kata biro mar AI nitie kama chielo ma podi nyayudo thuolo mano mar tiyo. En sang'wen gi nusa dana kawiyo masani karuonya kono mojwang ote ma isebedo kiore Facebook marwa e mbui mar YouTube SMS lano moya omenari adeka uchelo nono waduogo kode bang' kawiyo masani koro kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Kinyo manyeni wuoyi madhi kendi. Oh, Parnit, in bende. Ichak paro wachno. Kare baba. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokol instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya Gurigudi Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka
karka chenro en mar mbaka oromo kodhi nyime karka weche thoth kata kwa kao yueyo oganda pod ndikonwa achiel ka achiel kendo wamedo mana arango gi kae nyakoro moge jwang tire ote madonjo karka som gi kae to bang'a duogo wadhi nyime kod twak Ruth ne chieng wacho kama technology to ber dhano matiyo kode marach lakini mae to anono ka disadvantages dwa loyo advantages odhi miyo jok moko dong jobless to mae nyalo nyayo maundu dangni mag paro gi insecurity e thurka penyna ka bende en bende en gi era koso en 100% aloto akano moja inako ngene kanyo notieko to akanyo kod John Paul Okwiri jatatije mar Konza Technopolis Development Authority mano wote mantiere kata kanyo ngaduoke waduto ka yudo thuolo mar timo kamano Kevin Odhiambo wacho ni ero mosna osiepa mano mawuod dala John Paul Okwiri kone jomoroni constituency neno chenro te ukinyi makawuono ero kamana nya kumutimari oro te kanyo John Paul Jawarianda Jack wacho luo chenro Joseph Okach wacho ni ndani ka Jack pod wantiere kode karka achiel kachiel weche gi thoth ahinya mane warango kendo kano wadhi nyime kodgi en mane ne dir gigo chopo yo makare kaka inyalo jiwo nonro mag oganda mondo mi adiero ne ni adieri mbui motiyo godo oyudo paro machal kod mano mar dhano miluongo ni artificial intelligence nikech magi to gin mana machine mantiere karka mondo mi giyud paro machalo kamagi nonro mag dhano nyaka yudi e yo makare sama ne wane yueno watu wakiwie kanyo to sani koro wakele nyakora moge jwangi ni elela ni yudo nonro mago maga sirkal kata nonro mosekan kod sirkal bedo matek jono pia cha kodi mondo mi olose bedo mayot nyaka mawuok e county nikech mokwongo gin nyaka dhok mwawacho mana ka moketgie kama inyalo ndikgie kama inyalo ketgie mondo mi dhano ka dwarogi oyudgie yo makare ahinya oganda jo Kenya gini tek yude piny Kenya ka Erokamano Cleophas yudo data tek kata ka idhie e counties kata government itself inwango kata kidonje website wa mag counties gi okinyal nwango ka in gi clear information manyalo konyi timo research moro ama nyalo konyi develop gimoro mani dwaro nikech wase lack methodology ineno gima timorega ni mbui ka jobe osebedo maluor tiyo gi mbui ka luor gi weche mag cyber security ineno infringement of data and stealing of that information to koro kaka director no se wacho ga kai ni from Konza City sani igero data center to data center ni ibro yudo ni kose gere nikech nyaka kidwa access gimoro nyaka obede pool moro maki google that pool tidhi yudo ka that information is residing a pool no koro first step en mar gero that data center through the authority of the ICT authority to kichaka kao data protection authority to ichaki kao Konza Technopolis tikelo gi pamoja to ging'iyo ni koro wadwa ni mondo wa commission data ni mondo timre nade this data center mondo bed accessible to the public and seche migero data center ni iketo mikakati mag securities mag data mari side kani nikech ino ka osebedo matek yudo data nikech kidhie counties mondo mi yuda data maybe dwaro kata the finance bill manokal maybe 2023-2024 ama nyaka ni county chakre ngeni oknyal yudo clear data kaka county no chakore ngini sano ningo beni kata mondo wangi 15 years of devolution oningo beni wangi oni to counties wo kane gichakore ne gin kuma nade governor mokwongo no yude kuma manade governor mara riyo kobiro to oseketi kuma chalo nade koro nyalo non ka data no is easily accessible maimbi nyalo timore nade nyalo kata predict godo koro kata ko keto AI wanyalo wacho ni Migori county wani kwangi in the next 20 years to come kama ikaka Migori de timore nade de bedo tino kendo another good thing inonkoro kaka Konza Technopolis it is a good idea because an kata jo wa mag sirikal kata mag counties need wa the US do the South Africa mondo gi benchmark on technologies one gi technology Konza City kaka onyalo better our counties to gi bombe mantiere counties wago kwa dia ka Konza ka wanyalo yudo vigo temo nyalo relate godo koro data nyaka be accessible to seche modwa kao nonrogi
to wang'iyo ni mikakati mane mokel makata ka kao data ni okanyal tiyo kode marach, to data mayudo ni bayudo data makare, mok data mobedo fabricated and data manigi miriambo, makata ka kori make decision on a data ten data main godo sure ni mai data makare mana manyo inen. Koro gero that particular data center plays a key role when it comes to accessibility of data. Onego bed gimoro mantie center koso magi bede nyalo wuok modhi nyaka kor gwenge nikech ng'ano nyawacho ni ponono kama gintie ka nonro ma itimo nono gi samoro itimo kwacho ni manyo jogo matimo masters and above jogo mantie masters gi PhD magi kama gintiere gigi moko nyalo ke nyaka konde mamoko wacho ni mbalariany ma Moi kuom ranyisi mantiere KSS Eldoret Uasin Gishu County kanyo bed gi center moro achiel Jaramogi Oginga Odinga mantiere Bondo oyud moro kanyo kama intiere e counties gi duto konya bedo kae to bang'e ren kaki ichope en moro manyalo go kang makare koso gin gik manitie kisengo wacho data center mantie waloso mantiere Konza John Opio kaita dir John Paul kaka dano John no sewacho ngeni sani ngeni kan waketo ga servers niketo gima chalo koro kaka kamera mang'ioni ngeni macheche Savana maka adwa access maybe information moro tadonje server room kanyo ta login to ma is a virtual server okochuno ni server ni nyakobede kor gweng okochuno ni server ni obed kata Moi University or Kisii University or Rongo University neno anyalo bedo ni an Kisii University ama an Rongo University tanyalo access the virtual server mantiere data center muket kanyo Konza City so long as I have a secure link to me parameters ma atiyo godo access monda yud information madwarono koro bro yudo ni tich bedo makare koro moloyo ni ati mondo wachak distribute ni maudhi Garissa maudhi Mombasa maudhi kanyi kwa seket a virtual environment en luase muketi nikech sani anyalo communicate kodi anyalo ndiko ni message to message okabineno ka wuok e simba odhi in bro yudo bana received kumolo kaneno otiyo gi gimoro ni virtual environment mokwane kaka data gi bedo converted into electronic magi dog ma simbi chak dhi ang'owa dhi translate gi mi yud message madwaro koro seche ma Konza City keto nini this data center it is a virtual thing koro access will I don't know kaka gibro chiwo access but it is not something ma nyaka wa distribute kondete ero kama na nyanyo no pio John Paul mana kama chupeto wakanyo nyama na kwanye biko de nyime wa kwanye mana kumukete no access serikal masani ilungo ni intie gimoro ilungo ni digital superhighway ma en pila mara beach a plan ma jatelo maduong' oseketo kendo en gima itimo koro digital superhighway ka ne intie gimoro milungo ni 100,000 kilometers of fiber mano ngeche ni fiber ma serikal dwa keto e gwenge ka gwenge okay to nitie gimoro ni 25,000 public wifi hotspots public wifi hotspots gidhi keti ki e market e siro ka siro dibet gi public wifi hotspot ngeche ni seche mamine wa uso to jibende biro nyiepo to ginyalo tiyo gi internet ni kendo public wifi ni e timo gimoro kaka e-commerce ma seche mi uso e chiro ti okochuno ni nyaka idhi ikaw gi kitere siro moro inyalo mana post kanyo to wacho ni kawuono alot nitie e siro kaka dala kucha siro Achego wacho ni kawuono alot ng'eny Achego kata kawuono alot ng'eny Chemelil kata Muhoroni koro mano e kaka public wifi no idhi tigo to mar adek ne nitie gimoro ni digital hubs koro penjo mani penja no wacho ni okochuno ni nyaka ji bed mana Konza koro digital hubs en gimen program watimo sani to digital hubs ni opportunity ma waketo ni access kidwa access mar young people nyithiwa matindo ma otiegre wach mar teknolojia nyalo access government services government information kendo ginyalo yudo bende training mar miyo gi som kaka inyalo tigi AI maber kendo miyo gi opportunity mar tiyo ni kambe matiyo oko to gintie e dala digital hubs ka yudo ka serikal oketo ni serikal timo 1450 digital hubs to out of 1450 go
e ward ka ward dhi bedo gi digital hub masani waheshimiwa MPs gero gi pesa mar CDF. MP ka MP onego ger digital hub e ward ka ward. Koro yudo ka serikal osegolo pesa no kendo MP ka MP gero kato kwanza to bro miyo gi equipment en computer e ward ka ward moromo size mar hub no kendo ICT authority under Ministry of ICT dikelo gimoro miluongo ni fiber mondo mikoro internet ni oyudre nyaka e gwenge mapiny kacha mondo mikoro okuchuno ni ng'ato nyaka bi nyaka Nairobi eko oyud tich onyalo bed e ward kuma intie no to otiyo gi computer to access information to tiyo ni kambe maoko kendo nyalo yudo ka koro pesa donjone nikech tich motiyo cha. Koro kamano bende kaka koro wang'iye ni access mar information miwacho ni ji bro bedo ni yudo kata mana e gwenge bantie cha kaluwore gi plan ma serikal osiketo kendo dhi mbele sani. Wan kaka kwanza wasetiyo gi TVET institutions ma every TVET waseketo nigi computer mar konyo nyithindo mondo mi oyud access mar information kendo ginyalo tiyo. To kendo sani bende ka otiyo gi communication authority wagero digital hubs county ka county wagero ariyo iluongo ni center of excellence mondo mikoro county ka county nyaka bed ni kwanza gi serikal nigi nafas mar nyiso ji ber mar technology kendo our young people masani onge tich nyalo dhiye kendo yudo tich kendo kirango kaka chenro dhi yudo ka koro young people gi bende gin bedo gidwaro ndigi gi office gin gidwaro mana ni teknolojia internet timie computer tinyise ni tim kama tiyudo pesa kama mane wach magidwaro koro yudo ka kaka koro watime ni very soon bedo ka ng'eny jomatindo bro bedo ni nyalo tiyo to kochuno nyaka gidhi office ka gideta kaka dayoni ginyalo beta to gitiyo tich gi technology to gitiyo gi AI to tich yudre ni nyithindo. Erokamano. Wachomo kama wacho ni thuolo ma dakika 10 madongo do kata matine man mar mondo mi watik twak okinyi makawuono nonro mano ma iketo mondo mi okony AI kama iketogie kaka itiyo kodgi kendo kaka gibiro magi los kod dhano dhok ma dhano nyalo winjo. Wajito jok matiyo kodgi e backend wan jok manie front end wan mana results kwa penjo kanyo ni ero kona ni chenro mar piny chako karang'o gi Kisungu onego kona kama gintiere kar kae jolonyo weche mag mbui tanya bende welo mosebedo godo kwa biro godo e studio kar kae Dr. Mark Matunga kod Lange kama ne giloso kacha mbui no mano mar Simba AI mbui mar Simba AI nitie samoro gima inyalo penje to duoki kata sani kipenje ni Konza City tamo odhi mi duoko nyaka kaka en flagship project ma 2030 kama gintiere kanyo achiel kachiel to koro kichopo kanyo mondo mi kone ni lokna mai gi dholuo mbaka oromo gi dholuo tiende nang'o kata wach kona kanyo ni love gi dholuo love in dholuo is what penyo minyamia gi Kisungu prompt iwacho ni gabe jin gabe jaot gimimiya ne gima wangu mi bende ka di kanyo kidwaro analysis kata ka gin mag data moko nyalo bedo kata kami duoko moko ni kare mano kela penjo mane Ruth ntiyo chiengo penjo kendo penjo kar kanyo ni moko dibed ni giera koso gin 100% correct mondo mi correct information kata moro miwacho ni ok ni kare en ang'o motimore toke kanyo mapono no miyo gik makama gitimore mano kwa duogo AI mano manya bedo kata ni gin generative AI nya bedo kata ntiere predictive makoni akona gima ntiere kanyo kako dhi bedo awinja ne pachi jono pia koro AI kai ma nitie gima iluongo ni machine language gi natural language koro machine language en kaka computer communicate gi computer wadgi e data a background kasto koro ngeni seche me ka wa develop AI wadwa ni AI ni bonyalo ka the natural language koro natural language en dhok ma koro wawuoyo godo kidhi for example di China ka une conference ibro nan ka ja China wuoyo gi dho China lakini ito to mi gimoro ka irwako ma translate ni gima ng'at cha wacho kidhi Portugal be the same to koro kibiro kake country wani makoro wan gi like almost 42 tribes ineno ma each tribe ni gi language mare koro wa confirm ni to e backend kacha ere kaka wadwa structure AI
mondo timre nade mondo master these natural languages. Secondly, the more kaka be imedo tiyo gi that AI, for example kaka Simba AI, inongo ni the more kaka nikech obedo ga ni the more kaka imedo tiyo kode to neno data mabedo fed into that kaka jitemo ni search tini wangema otemore wacha kotimore nade rectify mistakes mantiere nikech nitiere seche ma I develop a system ti subject to use mondi kuonge ng'iyane ni to be system ni odhi capture gigo matimore nade kaka gima alosene bodhi mia end result malosene to kopo ni okomia I'm going back to the drawing board mondo achaka tim 1 2 3 ere gimomiyo ka keto ka type love to omia gimo pogore e dholuo mopogore kadwa nyise ni translate namba ka oromo koro parameters mage maketo e back end maka type mbakoromo to AI di nyisa ni mbakoromo en dholuo tadwa change mbakoromo yango e Kiswahili ama English ineno koro seche magie gik matimore e backend kumitime development because ngeni AI be it is not like a rocket science ok ni ena gimoro mogi ji nitiere mobedo behind iseng'eyo nikech kaka no wacho ni we are in a data driven society and solution oriented society whereby ing'eyo ni environment mantiere ni problems magi mantiere to ere kaka dwa come up gi solution aneno ka nikech atai biro makata mathematics ibro puonj kata gi dholuo inonka bug mathematics ya mar form 3 cha ama nitiere ga subject mo nini topic more form 3 mar chemistry ngoni mole concept ma ka jochopo kanyo to koro which bar koro inonka nini inonka koro nini mar mole concept ya koro keti ni gi dholuo koro ngini wacho ni Mandela no wacho ni kiwuoyo gi ng'ate dhok mowinjo donje chunye molo dhok moko winja nitiere phrase no kaka notiyo kode kore pro nango ni kipunjo mol concept ni kata kipunjo kwano ni nikech momi wacho nango ere ka kodwa embrace AI in STEM education mondo waket STEM education obed easily understandable ne learners the easiest way ere ka kidwa deliver go koro seche mwaketo AI ni what you simple tools manyalo make ginie obede gimoro mayo makare mondo timre nade ne ja winjo madware no oyud result modwaro sechego Yes. Ero kama nainya. John Paul gino medo wiye kanyo ka to bang'e na gona kanyo gi wach mari mogik bende ka watieko to apokinyi makawuono kama wadhi neno AI kata mbui ni mano matiyo kod rieko mano mar dhano ne mondo mi oket ngima obede moro makare ka kodhi bedo e kinde mabiro igna bich mabiro kwa sani wadhi bedo ka warange gi wang' machal nade to toke kanyo kata backend ang'o atimore ma nyalo miyo gik makama gibendo yudo kaka gintie igna bich mabiro ka warango wach mar AI wadhi yudo ka koro opportunity mang'eny dhi bedo nikech wach mar AI kaluwore kaka koro piny sani dhi iyudo ka koro nyithindwa masani iluongo ni tech savvy o embrace AI ni kendo yudo ka koro Kenya ka e piny nyoro ne nonro moro wuok oyudo ka jo Kenya e jomo ng'itiyo gi wach mar social media kata AI ni molo pinje te mano en a pointer ni nyithindwa masani tindo ma tech savvy gi gin gi a big opportunity mondo mi koro ng'eny go mwatiyo go gi social media kendo technology ni dhi bedo mbele ka kuma koro wanyalo iluongo ni wanyalo commercialize kendo koro nyithindo matindo nyalo yudo yo magi yudo go pesa e wach mar technology to koro ki imede gi AI ngeche niya koro AI ni en gima koro dhi konyowa mondo mi wabed gi nonro kaka kiketo no data mang'eny mondo mi seche ma wan gi data mang'eny to ngeche ni wanyalo manipulate data ni kaka wadwaro kendo wanyalo timo ne analytics kendo nyalo miyo wa gik mago mwatimo obed gik mayot mondo mi koro wawere gik mang'eny manotimo manual mane mono waparo seche ma AI nitie ni to ngeche ni wadhi focus e gima wiwa onego par to gik moko mang'eny ma computer nyalo timo to wadhi weni computer to timo to ngeche ni wadhi bet mariekie moloyo kaka sani kendo koro gimonego koro watim kaka jo Kenya kada kaka joma tiyo gi technology en man wang'i ni technology joma tiyo kode ere kaka wanyalo tiyo kode maber mondo mi wayud pesa e wiye ngech gima lich e piny ga en ni gimoro moro mitimo pesa nyaka bedie kato wach mar
nonro kaka iketo no sani serikal diketo gimoro miluongo ni government API gateway mondo mi koro joma tiyo gi technology te oyudo nafas ma ginyalo yudo gibet go mara achiel e platform no mondo mi giyud kaka gwaloso wach mar AI mondo mi koro pesa bende oyud kaka donjo no. Erokamano. Mana akaw kaka wach mari mogik. Agone ko mano kombedo kora bedo kiny maka won wach mogik mari jono piyo ka watie karka. Ageni ka uno kwa tieko ngama pejre ka network mari AI ni. Omako mama yo machal nade nyasango mantie nyalenda sani. Omako jimo pogoro gweng, mopogoro wach kata ka gintiere go bei e Bondo, Siaya County. Pere mato chopo na yo machal nade. Ka uno kwa tieko. Unge gimoro ko tare kod AI ni. Kiko winja to kia ni anango. Loskori sani kwa tieko. Mondo ngama winja dala kata aedo kacha ma Migori County kacha cha. Mondo nge AI. Sani chon kane imanyoga direction tinyisi ni wuoth kama kineno yien maduong to bare yo ma badi korka chich no idhi neno ot mimanyo no. To nitiere gima sani watiyo godo miluongo Google Map. Mano AI. Ikete ni adwa wuok ka adwa dhi Sango. To adwa goli Nairobi ka moteri nyaka Sango. Mano AI. Wachna katieko anakwayo sirikal gi county government ni mondo wa fast track on the infrastructure mar digital highway, keto lwasi makare, keto digital hubs ka, keto wifi centers ka mondo ti. Wifi kikbedi ni okete ka uono bedo launch to bang 2 weeks okoti. Oningo beni en ka gimoro mose bedo kanyo. Oningo bedi sustainability plan. Ere ka koda kedo nikech kwa bedo gi sustainability plan no ema dhi konyo oganda wa matindo gi create opportunities. Lastly, AI ose create room for innovation. And kata king'iyo weche mag mbui ino ka nyithindo matindo sani gi create opportunities out of AI. Koro wambe seche mwatiyo gi AI kaka jomatindo kikwa abuse AI ekalo ne jomoko rights magi. Wati within the limit mondo wayud gigo mwadwaro, wayud yuto makiny. Agonero kama jo. Komero kodo kinyi mako director weche mag teknolojia kod lony ma AI. Kinyi maka uono kan bene ka kod jata tije mano mara Konza Technopolis Development Authority an kai kod John Paul Okwiri. Erokamano nya komido thuolo mar chopo kendo twako do kinyi maka uono echero ni mara mbakoro. Nyakoro mogijwang in mido thuolo mar bedo ka kodwa oronwa ote kendo kono wa achiel kachiel ne luo chenro kamora mora mara intiere agoni erokamano ahinya. Ote mondo josane ka makika wachi mogi ko tieko Alex Owiti owacho ni twak mar AI en gimoro malong'o kendo matimore kodwa kar kae. Agwero kamano jotwak kuom jiwo twak mano mar AI kod ethics. Conversation mabiro kik baya adhi bedo kar kae. Mano conversation mamit maneno e mbui sane kadhi mbele. Erokamano ahinya bende Alex Owiti kuom luo chenro bedo kinyi mako. Next time wabedo kodi kar kae wabed jadek kora bed bathe ka wachiw paro mopogore opogore. Twak madhi nyime kora mogo ma luo chenro ni achiel kachiel e mbui magwa mag Ramogi TV gi joduto mokelo gigi duto makare lojo eto wa Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao. Agonu erokamano ahinya. Miruni na Ramogi TV anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Sango kinywa radio cheno mar piny kod mbako romo oriti masani.